Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono. Kawadhi mbele en ni jotelo masiro lwedo jatend piny Kenya mano kotelnegi kanyo kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nyaka sani koro giwacho ni gikwedo gigo manowachi odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mano wuoyo marach ewi telo mar jatend piny William Ruto e kinde romo mar jokanyo mar duond bura mar Jubilee tich abich kagiloso e gwenge mag nyandwat mar Kenya kod Ukambani. Jotelogo oseyo jatend piny machon kuom ketho uchumi mapachoka kokalo e kao hola makorgi lach kendo chako chenro manomiyo uchumi mapacho kae omedo kethore. Kindiki omedo ni okowinjo opimo kumba mar thieth mar SHA kod chenro mar Linda Mama mane sirikal mar Jubilee ni godo. Tumekuja hapa ili tufanye hii harambee ya kina mama. Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo. Kwa sababu hiyo Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto, tunaita linda jamii. Sio linda mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele. Nyinyi watu ya Dadamu nasema Kenya iende mbele. Huyo mtu aende retire ama aendelee kuzurura Kenya. Sisi tunakuomba kuwa kama wale raisi wastaafu wengine, uache William Ruto afanye kazi. If you cannot support William Ruto to do the best for Kenya, tunaomba uende retire, uache William Ruto asaidie jamii ndogo ndogo, asaidie watu wote Kenya. Nyithindo manyiri maromade kosewito ngimagi e kaunti ma Migori e higani kagigolo iye kaluwore kod lipot ma ogol kod